Kenya William Ruto kaluo sani wacho ni NYOTA ero chopo kacha e county makaluo kon gik mamoko mapontiere kar kacha ngena wayudo matimore county magisi kod mano masia bene kotere kod limbe ni mar William Ruto. Dr. Mark Matunga en thuolo mar igne dek tono se change that in piny Kenya ka korwake kawuono getwak toke odhi chalo nade kama ntiere kar kama go paro mag jodak county ma Kisumu kende. Ingeni asebet kawacho ni kikao tich mar Ruto osetiyo kuom higni adek mosebedo president ti iriwo gi tich ma presidents ang'wen osetimo kuom higni 58. Inyalo wacho ni higni adek mosetiyo gi oset transform Kenya maloyo presidents mamoko ang'wen mosetiyo nikech osebedo machiegni kod kelo dongruok e piny Kenya duto moko ng'eyo ni to kura nogona kanye kata nogona kamanade kata nokogona kamanade. So to that extent ananeno ka Ruto osetiyo maber kabisa. Iga mokalo nyocha bet kawacho ni yes sirikal osetiyo maber, osetimo tich mar infrastructure kendo pod dhi mbele mano ber. Sirikal ose stabilize President Ruto ose stabilize economy ma macroeconomics mag Kenya, the dollar rate, inflation, gigik makamago no se sort out. Gimana awacho ga ni nodong ne President Ruto mondo mi ochak timo motegno kabisa en microeconomics mar keto pesa e ofuko mar japiny. Nikech nyalo bet ni wagero ndara, nyalo bet ni wa arrested the dollar rate nikech ng'eni dollar rate konyo mana Oscar gi an wane jok matiyo kode kadhi oko to oko kony japiny directly kata kawo thuolo mondo mi translate okony kata mana matatu waka. Koro chuno ni nyaka ochak ng'eyo ni to ere ka pesa nyalo donjo ofuko e makori neno koro sani owuok motegno e wach NYOTA. NYOTA ni ng'eni bende pod otere mana kar youth ka kar mine bende ng'eni opango mondo mi otim nang'o nikech koro pesa owinjo dhi e ofuko japiny ma japiny owinjo bed gi buying power, owinjo bed gi teko mar ng'iepo mane koro ka economy bende bro medo dongo. Mamana achiel kuom chenro gi mag NYOTA mar keto pesa e ofuko koro NYOTA makodi neno mane gima bro chandowa gi NYOTA mane jok ma nyithiwa matindo madhi yudo pesa ni kamoro gidhi timo gambling gidhi timo owinjo gitim kode ohala tich kotim kode ohala e koro ka obro keto ka pesa circulate e gweng kendo circulate ofuko japiny. Ma en gima ka Ruto otimo maber kaka neno dhi kore ni mondo mi ibi itame duoke mar ariyo nikech nyoro nyawinjo kowacho ni kata bana Yesu bende wawacho ni duogo deriyo to koro mara ni anto koro ang wer mana achiel duoke mar ariyo dhi bedo mayot but ok owinjo bed kaka wacho ni duok Ruto mar ariyo no ema gima important moloyo en enabling japiny e gimotimo gi NYOTA masani. Kini neno ka uwuotho kode e county ka county. Kawuono en Kisumu oluongo rowere 8,000. Rowere 8,000 gi oae chiegni gwenge waduto gi ae county ma Kisumu, county ma Siaya, county ward ka ward, county ma Homa Bay. Ma ibo yudo kata na ward mara ma Mfangano bende ji otimang'o oae mochopo kanyi. Kisumu bro yudo pesa gi kendo kawuono achani chiwo 50,000 ok ng'eni chiwo pesa din nikech NYOTA kana ochako ni wach ni chiwo 50,000 chiwo nus koro tielo mokwongo chule 25 25 kanye ing'ad 3,000 more wiye mondo ket ni savings magi timi 22. So ma nie a microeconomics mane akwarago last year e studio uka ni magi e gik ma koro jatelo winjo chak timo kose deal gi macroeconomics ma okweyo weche mowinjo beni chendo nikech ing'eni bende kano chako tich kech ne nobaro jinasi ma Oscar to nok aneno korwako sufria wiye thoth ji ne rwako sufria e wigi mano bende notiyo matek mineno ko arrest wach kech sani koro sani to koro kech dhano nigi chiemo
kaluwore gi intervention manotim mar fertilizer, subsidies mag fertilizer, to gi ng'iyo ni to ere kaka japur nyalo timo ang'o, nyalo bedo supported. Mago gik modhi maber. Koro wach NYOTA ma kod itimo kawuono ni en gima bende president bende ong'ama riek, otiyo kode bende e yo makoro ochomo godo yiero.